Erokamano nyakwara mogi kuom yiero Ramogi TV odhiambo ma kawuono odhiambo mar tich ariyo odiechieng' nyakwara mogi mar tarik 25 e dwe mar ariyo 2025 arwakni machiegni mar yudo weche manyien mag oimore Ramogi TV kama waluoni mago mosetimore chakre ne piny ru nyaka sani nyakwara mogi wamenyogi kendo waketonegi ayanga mondo ibed gi ng'eyo kuom gik mosetimore odiechieng' ma tinende. Mokwongo wayud thuond weche. I'm going to consult before we make the next move, as I said. So I say that I will make a statement sometimes next week. Raila Odinga ochako romo gi oganda ka irango romo ma kamago kaka mag manyo siri okang' mar dhi riwore gi jatend piny William Ruto. Total cost of the King's Gate on this document, line number 26. 7 billion. IBC oyango ne gin gi chenro mar dhi tiyo gomenda maromo bilion 61 mar bago yiero maduong' ma 2027. Gima nyisa ni jogo notiyo kode marach ekonege kawuotho ayudo sirware kando to ketie 24. En lit ne familia moro ge Mwagai manyathigi manyako ma jahigni 12 kwany ringre bungu bang' lal kuom jumbe 2. Bed thuolo mar ndiko na 3-6-000 namba marwa mar SMS, Facebook Ramogi TV Kenya, mbui mar YouTube Ramogi TV Kenya, X en @Ramogi TV KE. Bende nyalo luwo weche nyako Ramogi e TikTok mar Ramogi TV. Jaloko mara iluongo ni Elizabeth Otieno, nyinga en George Bati Mechigni. Ogai mar ODM Raila Odinga ochako chenro mar lalruok kod oganda ewi kama ochomo e weche mag siasa. Raila moromo kod moko kuom jodongo mawuok Nyanza kod jotend rowere kaunti ma Kisumu ojiwo oganda mondo were kod weche mag AUC kendo girit lendo mare juma manyien ewi chung' mare mar siasa. Kaka Simfrus Okinda lero, Raila osingo mar wuothe konde mathoth ma pachoka e choko pach jopiny. Safar mar ogai mar ODM Raila Odinga mar manyo siep manyien mar siasa ochakore. Raila ochako bago romo kod oganda mopogore e wi lalruok kotenore kod siasa mare tok rem yudo kom mar AUC. Romo kod oganda tok wuok Addis Ababa notimre kawuono e kaunti ma Kisumu. Raila noromo kod jodong Luo mawuok e kaunti 4 duto ma Kaluo. Tok romo kod jodongo, Raila nobedo gi romo maling'ling e City Hall kod jotend rowere mawuok e kaunti ma Kisumu. Kane oloso kod jofwambo tok romo makamano, Raila wacho ni romo mag lalruok go obiro bage gwenge mathoth e pachoka. I'm not just going to be confined to Nyanza or this part of Nyanza. I will be talking to leadership from PC, from Western, from the coast, from the Rift Valley, from the Eastern, from Northeastern, from Central, all over the country. During this period of time, I'm going to consult before we make the next move. Raila ojiwo oganda mondo koro were kod mbaka mag AUC kaluwore ni gin gik masagi osekalo. And I've also shared with them what I saw during my campaign for the chairmanship of the AU, what transpired also in Addis Ababa and thereafter. And I've told them that that chapter is now behind us. Now we're moving forward. I'd said that there was going to be life after Addis Ababa. Kamano bende osingo mar lando elela okang' mare pau siasa juma manyien. I will make a statement sometimes next week. And I want just to tell you here also that watch this space. Motelo ne romo kod grube mag oganda Kisumu, Raila kod jatend Kenya William Ruto nyobogo oganda gi twak margi makanyakla manyo timore kar jot ma jatend piny mani Mombasa. Twak manyo gisingo e biro tiyo kanyakla kendo Raila nyo singo ka opach jopiny. Simfrus Okinda, Ramogi TV. Kapurwan montene kod weche mag siasa kachiel kod ng'iyo kaka dongruok mar Kenya nyalo dhi mbele ni jatend piny William Ruto odok ne moko kuom okenge ma osekawo e piny owacho mare mathoth jo Kenya ok oyiego nyaka gie sani kowacho ni gibiro kelo lokruok makare pachoka kendo nyago lemo mana kuom thuolo manok. Kolose kaunti ma Kwale kinde ma oyawa yanga chenro mar kayo teko mag sitima e kor gwenge. Jatend piny bende odok ne osiep e kinde kod ogai mar duond bura mar ODM Raila Odinga. Joja oko nigi ler mathoth kowuok Mombasa.
E odiochienge mar adek kadhodh nam chumbi, jatend piny Kenya William Ruto ne oyuore kaunti ma Kwale, kuma ne osidhe gedo mar kar thieth ma Mkongani, kaachiel kod sidho chenro mar keyo sitima e gwenge ma Kiwegu. Kae, jatend piny ne oramo ni sani wuok oko mar riwo oganda jo Kenya duto kanyakla e weche mag dongruok kendo onge jogo mabiro dong' chien kata matin. Hata wale walikuwa upinzani, tumekubaliana na wao wakuje tufanye pamoja, ndio tuendeshe Kenya pamoja, kusiwe na ubaguzi, kusiwe na wale wamefungiwa nje. Watu wa Lungalunga, wa Kwale, mshirikiane na serikali ambaye inafanya kazi pamoja na viongozi wenu. Leo hii kuna wale ambao wanamuona rais anatufanyia sisi maendeleo, wanalalamika kwa sababu walitangulia wao. Endelea kuchapa kazi, zuru miradi kila mahali. Hata ikatokea watu wengine wakasema pwani si Kenya, ni kwa sababu maendeleo yaliadimika. Lakini hivi sasa kila mahali, kwa mji, kwa kijiji, kwa kila sehemu kuna mradi. Jatelo no mane wuotho gi jotend migepe mopogore kaachiel kod jod bura ne bende ogoyo poro ewi chenro mar thieth mar SHA mane ojiwo oganda mondo mi ondikre kar rombgi. Ne olero ni midhieche masani jopiny kale kotenore kod chenro no biro mana rumo. Mujisajili ndio serikali ya Kenya tuwe na information ya kuweza kupanga mambo yenu ya matibabu. Tuweze kuhakikisha ya kwamba kuna wauguzi wa kutosha. Tuweze kujua kuna equipment. Tuweze kujua madawa kiasi gani inahitajika hapa hospitalini. Madirekta wa Msambweni na mahospitali mengine nikauliza, SHA inafanya kazi? Wakasema inafanya, na hospitali yao pia inalipwa. Ne bende giseyo jogo manyayo siasa magakweda gino magikoni medo manathiro dongruok e kor gwenge. Tuachane na maneno ya ukabila na ubaguzi wa kidini na ubaguzi wa kila aina. Tumeanzishiwa stima, wale wavuvi wafanye biashara yao ikiwa salama, na sisi wengine tuweze kufanya biashara vizuri na tuishi mahali salama. Tutasimama na wewe. Hizi porojo zingine wewe nyamaza tu. Jatend piny mabende ne ochiwo oboke mag lawless quarters ne okoni piny owacho dhi nyime kod chenro mar nyiewo lope mawegi nolal masani squatters ojotie kaka machielo bende ochiwo siem ne jogo mani kod tim mar monjo kendo jote lope ji giwegi. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Kawasuri nyako Ramogi eni IBC dhi tiyo gomenda maromo siling bilion 61 mar bero kata bago yiero maduong' mag 2027. IBC oyango ni gidhi tiyo kod omenda makamano e ndiko jogo ombulu manyien maromo milion 5.7, goro kiewo manyien mag gwenge, bago yiero madundo e kuonde chung' od bura maromo 4 kaachiel kod nyiewo masinde manyien mag yango jogo ombulu ma idendo ni Kimskit. Kaka jafombo marwa mar siasa Chris Owino leronwa, omenda makamano en medruok mar bilion 17 kipimo kod yiero mag 2022. Duol mochung' ne yiero e pacho kae IBC onyiso od bura ni piny Kenya dhi tiyo kod omenda maromo bilion 61 mar bago yiero maduong' mar 2027. For that election. E nyim komiti mar od bura mochung' ne chike JLAC, jalup jatije maduong' mar IBC Obadia Keitan oyango ni omenda makamano dhi chung' ne ndiko jogo ombulu manyien maromo milion 5.7, goro kiewo mag gwenge kaachiel kod nyiewo masinde manyien mag yango nonro mag jogo ombulu. The requirement for the general election to 61,737,052,195. Now Mae en medruok mar omenda maromo bilion 17 kipimo kod yiero maduong' mar 2022 mane IBC otiyo kod bilion 44.6. Kalure gi director mar omenda e IBC Osman Ibrahim, IBC dhi nyiewo masinde manyien mag yango jogo ombulu maromo 50,352. Technology above 10 years is obsolete. So the 45,000 Kimskits will be obsolete by come the general election. Jogo ombulu e kuonde chung' od bura 4 mosebedo ka onge kod jood bura magi kuom thuolo malach bende nyalo buonjo bang' IBC kwayo od bura omenda maromo milion 480 mar bago yiero madundo e gwengego. Moko kuom ute chung' od bura ma IBC dhi bago yiero madundo tok yudo commissioners manyien
gin kar chung od bura ma Ugunja, Banisa, Malava kod kaunti ma Baringo kaachiel kod wards 9. Chenro mar goro kiewo mag gwenge ma kuome osemoko e rod kuom thuolo mar higni 3 nyalo chopo kare poni od bura opuodho omena maromo bilion 7 mar tayo chenro makamano. We have sought an advisory from the Supreme Court, but we don't know what the advisory will be. If they say we go, then we know the budget. It is actually 7 billion. Chenro makamano ne onego tim dwe mar 3 higa mokalo, kata kamano ne ochwale nyime kaluwore kod onge mag commissioners. E komachielo, apisi mochung'ne ndiko duond buche pacho kae bende oyango ni gisendiko duond buche 2 manyien motelo ne yiero maduong' mabiro. Duond buche makama gin duond bura mar The We Alliance Party kod Democracy for Citizens Party. Duond buche mamoko manyien 11 bende osendik makmana ni pod gin e yor kojolo. Ikrok ne yiero maduong' mar 2027 osechako mako mach bang' duol mochung'ne yiere pacho kae IBC kwayo od bura omena maromo bilion 61 mar tayo yiero mabiro e yo ma ohuyanga kendo maratiro. Chris Owino, Ramogi TV, Parliament Buildings, Nairobi. Nyakora Ramogi owuok Parliament Buildings wadhi nyaka Muhoroni gwenge ma e kaunti ma Kisumu. Kwan joma osewito ngimagi bang' masira mar apaya manyo otimore koru Muhoroni ochopo ji 5 bang' achiel kuom jotuo 4 manyo ochwale kar thieth ma Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital bende wito ngimane. Ji 3 mamoko to pod dhi nyime gi yudo thieth e osiptalno. Ji mamoko 8 dhi nyime gi yudo thieth e od thieth ma St Vincent Mission manitiere Muhoroni. Masirano manyo otimore otieno manyoro ji maromo 15 bende nyo yudo hinyruok kendo nyo thiethgi bang'e to wegi gidhi pacho. Yeah, last night there was a very serious traffic accident near Muhoroni where we received at around 11 o'clock 4 patients who were severely injured. They had fractures of the lower limbs, fractures of the upper limbs, and in fact we had one who had a traumatic hand amputation. It's unfortunate that one of those involved in the road accident, passed away while undergoing treatment. One lady who had what's called traumatic amputation is currently in theater, is undergoing surgical debridement as we speak. The remaining 2 that actually have some fractures, they have been attended to by the orthopedic team, and as the CEO has said, all that I've done is to ensure that the patient safety is held, and the patient actually currently are recuperating well and they are in good condition. Telo mar okumba mar thieth mar SHA oseo kwan mag ute thieth mag jigiwegi ma ong'anyo chiwo thieth ne jopiny ka gikoni pod nitie maromo ute thieth 8,000 mabiro dhi nyime chiwo thieth ne jopiny. Jatatije mar SHA Dr. Robert Ngasira oyango ni report mora mar kata magibiro yudo mar od thieth mabiro dagi chiwo thieth ne jotuo ibiro kauni okang' mager mar chik. Kaka Jurito Mondi lero, riwruok mar jopuonj Kuppet ma bende okumba ge mar thieth nyaka sani ok ti oboko kawo okang' mager poni piny owacho ok ochwalo omendagi kochopo odiechieng' makiny. E okang' ma okwongo telo mar okumba mar thieth owuok oko mar wuoye wi ng'anyo mar ute mag thieth mag ji giwegi e chiwo thieth ne jotuo matiyo kod okumba mar thieth mar SHA. Jatatije mar SHA Robert Ngasira e twak mare kod Ramogi TV odiechieng' ma kawuono oseyo ng'anyo mar ute thiethgo ka okoni pod nitie ute thieth ma ohewo 8,000 ma inyalo tigo kod jotuo. Ngasira bende koni okang' mager biro kaw ne ute thieth mabiro tuono jotuo thieth. I don't think it is true that members are not receiving service. I need to indicate that as we sit here, we have contracted more than 8,600 facilities. The facilities membership under RUFA is just about 300. If there is any member who is being turned away because of one reason or the other, then like I said, we will invoke the whatever clauses that are in our contracts with them. Kata kamano oyango ni nitie gope maromo bilion 19 ma oseyangi mag NHIF kendo gisechako bandho migepe mag piny owacho ka okalo kuom migawo mar omenda mapok nochwalo omenda ne NHIF. These amounts are supposed to be obtained from a number of government ministries against schemes that were offered by NHIF.
And we have had discussion with these ministries, and plans are being made for those ministries to be funded by Treasury so that they will get the money and settle. Ewi okumba mar thieth mar jopuonj mabende ok ti nyaka sani ingasira koni gi nyalo dokie SHA gino mar riwruok mar kupeto kwedo ma okalo. This is where SHA comes in very handy, because even when you go to a hospital, SHA is the first charge. So if your other insurer withdraws service, even yourself, then you still have SHA. The SHA CEO is saying is unacceptable because teachers lost their medical allowance so that they can get quality services. There are no quality services in public hospitals, so teachers cannot go to public hospitals. Telo mar riwruok mar kupeto buogo kaondamo mager poni okochwalo mendagi mag thieth. And the decision that we are going to make is not only limited to asking the government them to down their tools. It can be even legal redress, because that's a right. So watch this space. Yes, medical attention is a right. We cannot listen to lectures from whoever. Tisha ng'wen jumani okumba mar thieth no dhibago bura kod telo magute thieth mag ji giwegi poni ginyalo chopie winjruok. Judith Omondi, Ramogi TV. Ramogi jochiw thieth mawuok e kaunti ma Siaya mabende tiyo e bwo chenro mar chiwo thieth mong'ere kaka Universal Health Care okwayo gavana Makono James Orengo mondo chop singo mage mag ndiko gi tich e yo mongirore ka gitwa gi jofwambo machiegni kod apis gavana mayudore e boma ma Siaya e kinde mane gichopo kanyo mondo gichwal ywak margi. Jochiw thieth go kotelnegi kod Caleb Oginga kaachiel kod Lorin Nabwire ong'ure wi kaka tend kaunti no osebedo ka ok dew gi e kinde mag ndiko ji e tich ka bende giywago mibadhi ma okwako chenro makamano. Gimedo ni moko kuom gi ma osebed ka iluongo mondo dadho gi ne yudo tich pod ichako ikwayo soya. The governor promised us that no recruitment will take place within the county without being considered. It happened, and we are just there. And if at all you found yourself in the recruitment, you had to dig down in your pocket, which happened to majority. And those who are not able to afford that, majority were dispersed. And you can hear we have lost like 5 colleagues. Who is our employer? Very important. If at all we are the employees of county government, then be it. If you are employees of national government, then be it. We should be answerable to our employer. Na nimekuwa kwa contract for the past 5 years with no gratuity, no allowances, no NSSF remittance. Saizi pia kitu yenye natusumbua sana na SHA pia haifanyi. Umekuwa ukitudodge, you don't want to see us. Some of us are stressed up. Currently we have a colleague who is dead due to stress. If you go to see a county referral hospital morgue, you will find her lying down there. If you don't report to job, they will call you, mbono hujaenda kazi. And they will threaten you with letters and messages. We can't continue to suffer under contract. When we see our juniors, me, for example, there are people who have mentored, and now they are in PNP. How does it look? Kormogiko wuok Siaya to wadhi nyaka Migori. Gavana ma Migori Ochilo Ayako singo chopo singo mag dongruok e kaunti ma Migori ka wacho ni ei thuolo mar higni 2.5 mosetiyo pogruok ma ewi dongruok mosetimo nenore ayanga. Gavana Ochilo ne otwak e od bura mar kaunti ma Migori kama ne ochiwe ler ewi kaka sirikande osedhach e weche mag dongruok. Jafwambo marwa ma Migori George Juma ne ochopo e twak makamano kendo miyo ler ewi wachno. E twak mare no mokwongo bende ma Migori higani, twak ma bende chik wacho ni gavana nyaka koro chiw higa ka higa. Ochino ane piny owacho ma kaunti ma Migori osego okenge madongo e chorochego mag dongruok. Gedo mar log tich mar kaunti ma Migori ma igero kod omenda maromo $400,000 chulo gope mag jotimo rak maromo $1.1 gin mag gavana ma Migori wacho ne sirikal mare osetimo. We have managed to pay pending bills to our suppliers, contractors and service providers to the tune of 1.1 billion. E migao no mar ohala, ochiwa ni gedo mar kar choko
piedho kaachiel kod uso mwandu mopogore opogore ma ong'ere kaka County Aggregation and Industrial Park ma igero kod omenda maromo $500,000. Chiwo omenda mar timo ohala ne grube maromo 400 gin moko kuom chenrogo mag ohala ma osetimo. Ochilo ne owacho ni e kinde mar higni 2 bende gisegero klesego mag nasari kata ECD maromo 140 ka bende omenda maromo $20 bende koro oseket tenge mar medo ndiko jopuonj nasari. We have constructed additional 140 ECD classrooms across the county at a cost of $77 million since coming into office, and we have allocated now $55 million for more classrooms. Migawo no mathieth moko kuom gigo mochilo wach ni tende osetimo gin moting'o gedo mar kuondego mag thieth manyien kaachiel kod ndiko jotije maromo 100. We are in the process of upgrading the Migori County referral from level 4 to level 5 hospital, which will include a medical surgical complex with an ICU, 4 theaters, and surgical and medical wards. To e sekta no mare pur kaachiel kod pith jamni, gavana ma Migori wacho ni gisemiyo jolupo ounga mag rech, chiwo nyithind rech, chiemb rech kod kata chiwo kothe ne jopur. Have constructed cold storages at Hispania and at Turiri at a cost of Kenya shillings 10 million. We have procured and distributed more than 80 tons of high quality seeds, including Nyota beans as alternative to tobacco farming, maize, sunflower, sorghum, and rice. Ne wan ten county ma Migori keto kenge mane ni kambi mar rabuon mano mageto ng'anya mabende osebiro ka koro kwamo kuom kiny mathoth koro chako tich makare. We are currently working on a policy to facilitate the entry of a strategic private sector investor who will or who should be able to assist us in running it. MCS ma Migori ne ogolo paro ma opogore opogore ka utende kod twak mar gavana yako. Gavana osetiyo matek kendo wuoda yako med tiyo ne jopiny ae luoro bed motegno nikech wan ng'eyi. Naomba kwamba mtulie, vitu ambavyo vitakuja zingine ambazo zinataka a lot of planning na heavy expenditure ni vitu ambavyo tunaweka pesa kwa kila mwaka na zitaonekana baada ya muda fulani. Omulo Stadium for Youth, Omulo soko mjenga, Mondogere to the modern market, headquarter dhi mbele ka gorofa 2. Pending bills ni en tuo momako counties wa duto te ok mana Migori kende. To king'iyo wan kaka jo Migori wase reduce marwa makoro dong ma 0.6 billion. Mano nyuso ne wadhi maber. Twak mar gavana bende koro kawo kinde mar saa achiel en mano bende koro oulo mokuom gigo mosetimo kaachiel kod mago bende koro tende pango timo ka bende gimodong' en mondo MCS koro biro bet piny mondo koro do lipot bende koro gol kod gavana ne mani to kanye minya medi kaachiel kod mano bende koro inyalo gol. George Juma, Ramogi TV, Migori. Erokamano nyaka Ramogi kuom yiero Ramogi TV e weche manyien dakika 21 bang' saa 3 mar otieno weche manyien mag Oimore biro ni achiel kachiel kokalo mana kae Ramogi TV. Nyaka Ramogi pod wan gi mathoth to kapok adhi e yweyo madwani mar adhi gie sani wang'ie moko kuom ote ma wuoro ma Kaluga japeng' achiel ma Bomb Center wacho ni ne yo makare kata kamano in koda nyaka giko. Erokamano ahinya kuom kete e Ramogi TV. Makamu ng'isa ni Daddy Cool wan gima baba dhi wacho next week is final. Kowacho left to left, kowacho right and right. Mano kaluwore gi makamu wacho ni an koro kaka ng'iye wan ka nikech babu biro is back with a bang. Maya nyaka koro miwa mana direction kako wacho no. Kendo an kaka director mar broad-based government Western Kenya region and beyond. Amor gi baba kagitiyo machiegni gi telo mapacho ka. Erokamano nya makamu kum ote mari. Aneno ka Engineer Freda Bura wacho ni en kod chandruok matin. Wacho ni gik moko bayo gi Mombasa. Ramogi TV samoro signal mare bedo gi ng'ikruok. Aparo ni midusa mago abiro ng'iyo mago mapiyo mondo loso yo makare. Jakosege wacho ni sirikal mar kaunti ma Migori okodich gi joboda boda nikech ndara mawuok Masara kadhi kod Kwerok ber. Koro giteme mondo gilose mondo kik wagore piny. Paro ni mano chopo it tend county kachiel kod MCA duto te mondo ka ing'iyo budget to kuro keti mondo weche obed mopuodhore kendo mopare maber. George Benja wacho ni jakom Raila Odinga oyie mondo ti kod William Ruto. Aneno kaka idhingo weche manyien yo makare. Daddy Cool amor kodi okelo loch majakiranda ka chieng' Ward 7 wacho ni siro chendo mar Raila Odinga
obiro godo mar wuoyo gi jopiny kendo kawo pach jopiny mane gima katiba dwaro ni jatelo kapok otimo gimoro okawo pach jopiny kata bed ni manie ofis kata madwaro apisi. Koro an ayie Raila is leading by example. Mano Okelo Oluoch Majakiranda wacho kamano, okay? Omolo Wuod Nyakuoyo watching live from Asembo Got Bondo with all my friends and my wife Bito Nyaseme and my son Otieno Duncan. Mora enyero kamana enya. Peter Olo Imbo Majimbo wacho ni nasikiza sana amor kodu Ramogi TV kanyo weche manyien molmos kendo kelo reyo makare. Mor kodu ma sidang. Gomos ne jomo yudo masira Anthony Jakipasi kendo changa mapiyo ne joma pod dhi nyime yudo thieth. Erokamano ahinya Charity Koth walilongo ni Chacha wacho ni watching live kagin gi brother ne Eric Otieno entiere Kisumu Nyalenda. Erokamano ahinya Charity kuom keto Ramogi TV. Mwalimu Evans Agai wacho ni Ramogi kelo weche manyien e yo maleo kendo makare. Raila kangima to wamor wakaw yweyo gi kanyo ka waduogo nyaka Ramogi. Weche manyien pod dhi nyime. Ma en Oimore e Ramogi TV. Mabrother, chekini story fulani la penjuzi mtani record manze. Lakini bro, kazi itakuwa tu ni kujaza simu na hizi mavida. Ai, kujinice tu kaka. Mwananchi ndani ya narada medalia pesa. Leta tenje ni kushow tutaomoka. Citizen Digital wako na platform fulani kwa site yao inaitwa Wananchi Reporting. Hapa unaweza tuma story yako kwa website yao ama kwa app yao ya Citizen Digital. Na kama hiyo process ni ngumu, unaweza tuma story kwa email yao, WhatsApp number ama uitumie kama SMS. Alafu gani unapataje bro? After story yako imepublishiwa, hapo ndo una receive 1000 kwa simu yako. Bro, au umenichanua. Don't just witness the news, be part of breaking it. Download the Citizen Digital app and share your story with Wananchi Reporting today. Citizen Digital. Lwedo Chweyo. Koroka sana watiyo gi lwetwa. Rom gi joma oseloko kit ngimagi kendo giseloko pok margi obedo ohala. Bechgi ni malo nikech kaka yudo materials dhi mang'eny. Duto en wach chwech, pok, tich matek kendo tiyo matek. Tim giri mitimo no, kikete chunyi tikete pachi. Mamiyo lek bedo adiera. Pok opogore. Tich ang'wen, saa 2 okinyi kod Sharon Ong'ao. Kick by. Kowuok e chuny boma ma Nairobi, machiegni gi Naromoro. Kokale gode koda ore kendo mol e gwenge duto ma pachoka. Okinyi kokinyi wayango ni kaka piny oru. Ma en rupe. Kama wami nonro to kod chal mar fwambo. Wa encourage conversation. Wamenyo ni weche mamako ngimani. Job restructuring kana state restructuring ok promise ni kiwitu tich ka tediro tich ka. Kendo in gi duola embaka oromo. Watudre gi reporter marwa ka en Homa Bay, Mombasa, Kisumu, Migori, Kisii. Wabedo gi twak kachiel koda ka jolony weche mopogore opogore. No wamiyo parliament a lot of authority. Authority no gitiyogo mana mondo konygi. Tudri gi Joyce Oduor, Sharon Ong'ao kod Cleophas Oluoch e chenro mar Rupiny kod Mbaka Oromo. Wuok tich nyaka tich abich chakre saa 12 okinyi nyaka saa 5 onyango e Ramogi TV. Machiegni kendo nyako Ramogi bang' wuok e yweyo wadhi nyime gi weche manyien kama koro wang'iyo motende kod weche mabende en kuyo. Familia moro e gweng' ma Nyabonde sub-county ma Gemwagai, kaunti ma Siaya nigi lit kod kuyo bang' yudo ringre nyathigi manyako ma jahigni 12 e bungu moro mani machiegni gi dalagi bang' ka nyocha ne olal jumbe 2 mokalo. Ringre Catherine Akinyi oyudi ka okengi ka moko kuom fuoni mage guogi ema ne chamo. Otieno Daniel nigi ler mar wachni. Wuon Catherine Akinyi, Jerry Oduor, wacho ni Akinyi nodhi neno tuke opira e sikund primar ma Nyabondo gi osiepene tarik 9 dweni, to kata obedo ni nyithindo mamoko noduogo dala, Akinyi ne okone kendo. Gino mane omiyo ne gichako manye, to kata kamano ne gigo Luanda e menyogi.
Koro tok jowetene ne bir kawe ka jowetene noduogo kendgi to weye kama ne gidhiye. To ka jowetene ne duogo to kanoweye taduoga penjo jowetene, to nyawadu ma uwuok go kacha uwe kanye? To jowetene noduogo nyisa no kathi ma wawuok go ka wawe Nyagondo kapod gin gi nyithindo manyiri mamoko. Omero ni bang' Akinyi lal, nitiere kinde moro mane ogone simu gi jogo ma ok ong'eyo mane oyangore kaka apisas mag obila ma okete sendo obila ma Kilgoris mane okoni ne ging'eyo kama Akinyi nitiere kendo ne gidwaro mondo mi omigi omenda eka giwach kama ne nitiere. Ni nyathini oyudre, in min Catherine Akinyi ne oyudre to yudre kamoro miluongo ni Kilgoris. Tema koro min nyithindo penja to wuon inyalo ng'e kama iluongo Kilgoris? Nyaka pimo nan Kilgoris takia. Tawinjo kama ne en e tok Kisii go Lang'o guluo koni. No wacho ni Kathi onere kuro. To kongima. Nera mar mosenindo Amos Owino koro dwaro mondo mi familiano oyud ratichgi kowacho ni obila owinjo tim nonro mapiyo mar yango achija mane otimo njore ma kamano mondo mi okawnegi ondamo mager mar chik. Kendo nyolitnwa kabisa. Akwayo ahinya sirikal maka to ahinya kendo mochung' kor karita kwe ni onego ukas koru mondo wayud ratiro marwa kaka family mar nyathi manyonindo, nikech ang'eyo ni sirikal nigi teko mar fwenyo joma nyonego nyathini. Korka kore Masi Atieno ma en nyamin gi mosenindo koro kwayo Samaria mang'won kaachiel gi piny owacho miyo kony familia no solo omenda mar timo DNA ma en dwaro mochuno eka migi ringregi iki. Eronu ayude bo atere nyaka kamunyalu e muchari, to kaka nwachopo e muchari gima jo muchari nonyisowa notamo wang'wa nikech ne gidwaro ni gitim postmortem gi DNA to pesa mane gikwayowa otamowa. Koro akwayo sirikal mondo donje wayude ratiro mondo wayud ka dang' wagol nyathiwa no mondo wakelwa kane gikwe. Mane kwayona. Otieno Daniel Ouma, Ramogi TV. Kuyo nyako Ramogi ka limo mara ja Kenya mora mora ne keto kenge mag biro neno ni nyathino yudo ratiro ka familia mare pod ni kod kuye kinde machal kod ma kendo neno ni jok madipone otimo tim machal kod mago nyako Ramogi to olugo do ling'any duto mag chike mapacho ka mondo gibed ranyisi ewi timbe makoch ma jamedre kata ma jatimre mageto jomatindo kata nek mosebedo kaneno e pacho ka kowuok kanyo nyako Ramogi. Riwruok mar Kenya Red Cross oyango ni ji maromo 22 pok ofweny ndachgi kama gintie bang' lweny manchane okel kod monj mag jonjore mag Dasanek e kaunti kata e tong' mar piny Kenya kod piny Ethiopia. Ote margi bende wacho ni ji 9 oseresi ka moting'o ji 8 madongo kaachiel kod nyathi achiel matin ka nonro pod dhi nyime mar fwenyo kama ringre mar oganda ma ichich nonegi nitiere. Cynthia Onyango leronwa. Todo Nyang', gweng' mayudore nyandwat mar piny Kenya e kar chung' od bura ma Turkana North en gweng' maluoro kwako. Ndalo adek bang' monj mar oganda mar jo Turkana kod jonjore mag jo Dasanech magin jodak e tong' mar piny Kenya kod piny Ethiopia. Jokedne ratich oganda manitiere gwenge makono wacho ni mon, nyithindo kod jogo mane otonye monj makamano pod nigi buok makata loso e wach mar monjno mane otimore otieno mar chieng' ngeso ok gidwa. Kaluwore ni lwenyno ne otimore dier otieno e nam, luoro nitiere ni ponono nitiere oganda mane owito ngimagi to nyalo bedo ni ringregi pod nitiere e nam. Kaluwore kod coordinator mar riwruok mar Kenya Red Cross mar gwenge ma Turkana ma oloso kod Ramogi TV e yor simo, owacho ni nyaka odiochieng' ma kawuono kwan oganda maromo 22 oseyangore ni olal kaluwore kod lipot ma ochiw kod oganda ma oyangore ni wedegi pok gineno kochakore chieng' mane monjno omuoch. E ote achiel onogo oyangore ni dhano 9 oseresi kendo yudo kony madwarore ka e kwanno ji madongo gin ji 8 kaachiel kod nyathi achiel. Riwruok mar Kenya Red Cross bende oyango ni gidhi nyime kod yango ndach joma olal kaachiel kod chiwo kony mar ngima makare mar paro ne jogo ma oyudo buok kendo ni kod pek mar loso ewi gima ne otimore e kind monjno. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Duol ma ochung' ne rito alwora e pacho ka NEMA
Omiyo kaunti ma Nairobi seche 24 mar golo oko taka ma pod ochungi gi nyamburko e range mag log tich mar kambi mar keyo teko sitima e pachoka KPLC Nairobi. Takago nopuko kinyi manyoro gi tend kaunti ma Nairobi mabandho kambi Kenya Power. Omenda maromo siling bilion 4.8 magiwacho ni osekunore kuom kinde buora. Lidio Okeyo miyo ler mathoth. Maloyo seche 24 nyaka ne apisa mag kaunti ma Nairobi puk taka e log tich mar kambi keyo teko stima e pachoka. Ranyisi pod nitiere ni gwandruok e kind kambi no kod tend kaunti ma Nairobi pod omoko. Taka go mane opuki wuok tich koro choki kendo oli loche bich ma otigo de geng'o range mag kambi no. Kapisas mag kaunti no bende fuyore kendo gibeda kicha e alwora no. Apisa maya duol marango weche mag alwora e pachoka Nema ne ochopo log tich mar kambino kendo golo chik mondo mi tend kaunti no gol loche oko kendo gimany yore mamoko ma ginyalo tieko godo gwandruok ma kamano to ka ok kamano to koro gibuogo chwalo gi e doho. We are issuing an order to the Nairobi County government to make sure that these vehicles are removed. This area now is infested with worms and smell, and we don't know whether there were rats in that waste which could have escaped into the neighborhood. Takago sekelo midhiero kod lal newego hala mani alora no manyo chuno mondo mi olor ohelni magge kalore kod tik marach mane oriembo jong'ieo. So we do have about 15 tenants. Kenya Power is just one of the tenants. And it's quite unfortunate that this matter that has got nothing to do with the building, has got nothing to do with the landlord, is really affecting other innocent parties, including our tenants. We are warning you, remove your trucks. Remove your trucks. We are giving you 24 hours. Failure to do that, please don't complain. We will take it upon ourselves, Kenya Power employees, because this is interfering with our work. We have no problem with Kenya Power. We have no problem with the county government. Why are you bothering with us? Tend county no kata kamano podoramo ni nyaka chul gowi maromo siling bilion 4.8 eka gibiro golo taka go e log tich mar Kenya Power. E ote mare kawuono, jatend migawo mar teko Opiyo Wandayi osingoro gi gavana ma Nairobi Johnson Sakaja mar tieko gwandruok ma kamano kolero ni Kenya Power onge gop pi mar kaunti ma Nairobi ka bende olero ni Nairobi County nigi gop kambi Kenya Power maromo siling bilion 2.1. Matimore kamoko kuom jotelo e kaunti ma Nairobi bende ogolo duondgi e wach makama. Kenya Power and Lighting Company does not owe the Nairobi County government a single penny in terms of water bills. The Nairobi County government is owing KPLC 2.958 billion shillings in terms of outstanding electricity bills. I will be engaging the governor after this, but even as I seek to do so, I'm hoping that the county government of Nairobi will move with speed to restore water supply to the KPLC facilities. Ka Kenya Power ng'ado nus sima, gouru simo, ndikuru barua mondo dhi ubed kodgi piny, umany kaka unyalo wuoyo. Ka ok gi resto stima no, nitie court. En gima lit ahinya ni ng'ato nyalo kawo sheria e mkonone gina lwete moamua ni kawuono odhi olo takataka e mbele ofis ng'ato. Ma en achiel kuom nyamburko abich mane okelo odiochieng' manyoro kopong' kod taka e log tich mar Kenya Power and Lighting Company akoro en rito kod neno kabede tend kaunti ma Nairobi biro golo geche mag taka gi kata owoyo. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Stima Plaza, Nairobi. Kowuok kanyo to ni tulo gi ywaruok ne obedo e mbalariany ma Technical University of Kenya TUK e buore Nairobi bang' jopuonjre ng'anyo ka gikwedo kang' mar loro mbalariany no. Obila ne ochuno mondo ti gi iro ma lungo wang' mar keyo jopuonjre mane rik oloro ndara ma Haile Selassie. Jopuonjre go dwaro ni chenro mag somo doge wang'e mapiyo bang' ka nyicho ne somo chungi nikech ng'anyo mar jopuonj. University was closed indefinitely 3 weeks ago. We started our semester last year in September. Up to now, semester is still going on.
We've not sat for our exams, and we are demanding that school be reopened, and the Ministry of Education, the Parliament, and whoever is concerned should take responsibility of whatever is happening in the university. We are here to stand in solidarity with our comrades from Technical University of Kenya because we understand that education is a right and not a privilege, and they have been out of class for a very long time. We are not going to allow them to continue tampering with our rights to education. So what I'm going to urge the government and the Ministry of Education at large and the management of the Technical University of Kenya, hasten the process so that our comrades can go back to class. Kawang'e motene kod weche mag ohala ni jolupo e kaunti ma Homa Bay ochako riwruog saga margi mageto jologi e chenro mag lupo magitimo. Okang' ma kamano jolupo go neno kaka madhi resogi e midhiero magikale kinde ka kinde magidhi nyime kod chenro mag lupo e nam Lolwe. Riwruog saga no geto ndiko jolupo ma oingo gana 12 e dho wedhe mayudore e kaunti ma Homa Bay kaka imiyo ler kod Alia Beach. Kaunti ma Homa Bay ne kod wedhe moingo 140 ma chenro mag lupo osebedo kadhi e nyime kendo ne kod jolupo mathoth mayudo konyruok margi kaluwore gi chenro mag lupo magisebedo ka gitimo e alwora mar nam Lolwe kaka yor neno ni jolupo yudo konyruok margi kokalo e chenro mag lupo magisebedo ka gitimo. Telo mar dho wedhe kaunti ma Homa Bay ne ochako riwruog saga mageto jolupo manyalo miyo gi thuolo mar bedo sekta mar lupo e alwora mar nam Lolwe. Chakre wik machakore tarik 10 wabiro bedo gi thuolo mar ringo oko kendo timo mass membership recruitment e sub counties wa ma oluoro dho nam duto. Ka wang'iyo ni gine machalo kamano wabiro recruit 12,500 members on the minimum mondo wachak process mar riembo sako kaka owinjore. Riwruog saga no ma ong'ere ni Homa Bay County Beach Management Unit Network Sacco geto ndiko jolupo ma kwan gi gana 12 e dho wedhe ma opogore gi dwaro mar jiwo chenro mag lupo kod miyo jolupo thuolo mar yudo kama ginyalo time kungo kod hola mar bero ngimagi. Biro konyowa achiel e tego nya mar sako marwa ni. Mar ariyo bende biro konyowa e yudo manyonge mwanyalo timo go administration kwa dhi mbele, to bende biro konyowa e neno ni wa establish sako yo mowinjore mondo sako ni ochak wuoth koro konyalo holo ji pesa to kendo kungo bende nyalo timore. Mano biro tego wa kabisa kendo biro miyo wabedo gi chenro mar yudo kata gigewa mag lupo e nengo maber. Wabiro yudo puonj kaka wanyalo bedo gi arita maber e nam. Gik mang'eny wabiro yudo kowuok kuom sako nikech biro tayo gi professionalism mamalo. Nitie joma koro wabiro poch koa oko e sectors mamoko mosomo weche mag finance mabiro tayo nwa sako ni. Chenro mag lupo e alwora mar nam Lolwe osebedo kod midhiero ma opogore kama oting'o nok mar rech maseche mathoro juko jolupo e kinde ma gidhi nyime kod chenro mag lupo kaachiel kod sand ma jolupo matiyo kod nam Lolwe osebedo ka yudo ka owuok e lwet obila ma piny Uganda. Gino ma giwacho ni nyalo dok chien ka jolupo yudo teko e riwruog saga no manyalo miyo gichako kata chenro mar pith rech kendgi giwegi. Miyo Dhombogo luongo ni wadwa transform beach management units into economically viable units mondo mi gikonyre kendo gibed jok manyalo siro wechegi manyalo kelo nigi ohala. Mae momiyo sako e platform achiel mo identify madhi miyo jowa bedo gi financial discipline. Ginyalo kawo pesa gi gisango kendo wanyalo konyogi gi pesa gigo ka gidwaro gi weche mag loan mondo gidongre godo. Mondo wawinjre gi jo bank bende kaka society wani bende nyalo dhi mbele. Mondo janam obed ng'ama ok nyal bedo ni kata ka tonde olale nam to onge kaka onyalo kendo yudo tol mondo chako lup kendo. Waseketo ka migepe mang'eny oseng'eyo ni name kama pesa nitie gibiro ipo ma ng'ato kochung' e buk ni en holo ji pesa. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Wasudu Nyakoramogi, riwruok mar Oxfam kaachiel kod Aspen Network of Development Entrepreneurs obagoromo mar twak ewi weche mag nywako kit chwech duto yudo nweng'o mar omenda kod kit loko ohala maidendo ohala ne ohendni matindo maidendo ni MSMEs. Romoni manobagi e boma ma Nairobi okelo kanyachiel kod riwruok mar bengi mar KCB Foundation. Bende gimedo ni kaluwore kod lokruok mag sir mawuok e pinje maoko, koro en kinde mar neno kaka inyalo yud yore mag nwang'o omenda pachoka ne johala matindo.
Bende wachno nonywako kit chwech kata gender mainstreaming ma en achiel kuom thund weche mane omi pek e romono ka gigeto johala mamine mar timo ohala e lwasi makare. With the changes that we've seen in international development aid, it is a time that we start figuring out how do we mobilize local capital that is able to impact our local ecosystems. As Andy, we are working towards creating an evidence base that will help to create the business models or understand the business models that are there to scale what is working for micro, small and medium enterprises. KCB Foundation, we are in the space of creating entrepreneurs and based on the programs that we run, we basically run two major programs. One is education scholarship and enterprise development. So enterprise development, we are basically talking about youths in the space of enterprises. How do they start and run their enterprises? So being in a space where we are talking about MSME, then how do we start preparing a youthful generation to start and run enterprises? We have really identified or just appreciated the fact that gender mainstreaming is a key component of the work that we are doing. And if we are to achieve key developmental issues around the SDGs, the Africa Vision 2060, and among other things that we are supposed to do, we really have to see how then do we bring women and the issues of gender into the discussion. So we are looking at how then do we improve the access of finances for women, issues of accessing the market, as well as just integrating any component around gender to also bring Kenya into a competitive level within the market, both in East Africa as well as across the region that we are operating in. Dual Mar Communications Authority of Kenya CA koni dwaro nitie mar piny Kenya chugo chike mabiro gayo ote kachiel kod pichni ma oganda chwalo katiyo gi mbui. Jagoro mar duol no Lydia Sitienei mane oloso Mombasa e romo magibago gi jofwamb weche koni oganda mathoth osebedo katiyo gi mbui e yo ma ok ni kare mar keyo weche makidek nyayo akwede kachiel kod kelo sigu e kind oganda. Bende CA okwayo jofwambo mondo okaw ong'ala manyime mar chiwo ler ne jopiny e yor kwedo weche ma ok adieri ma ikeyo kokalo e mbui, kaka machielo bende jiwo jopiny mondo oti makare gi mbui mar chwalo dongruok. We foster a safe cyberspace, enhancing trust in digital services. In addition, the Child Online Protection Initiative, in collaboration with stakeholders such as the Department of Children's Services, Kenya Primary Schools Head Association, and the Ministry of Education, to equip both children and their parents or guardians and teachers with information and skills for productive and safe internet use. Planning the perfect Easter and April school holiday getaway? Make unforgettable family memories in Dubai in a View Travel. Starting from $1,451 per person sharing, enjoy 5-night stay with breakfast, Dubai Parks and Yas Island theme parks, Dubai Aquarium and Underwater Zoo, Kidzania, Global Village, Desert Safari and Abu Dhabi City Tour. And yes, your entry visa is sorted. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Jothurwa, be usebedo gi gombo mar ng'eyo kaka cham wuok e kodhi nyaka chop kaka chiemo e mesa. Dibed ni dwaro chako pith makelo omenda, kose dwa chako pur mana mar chiemo e dala. Wakelo ni yore mag chako magi duto e chenro mar pur gi ohala. Pur manyasani kendo manigi okang' mamalo to kelo yuto mathoth. Piny olokre dhi e technology kendo puro kenana pur kaka ne manyachon. Kuonde kwath osedok matin. Tinyalo bet gi dhiang' achiel mar grade tikete e ot tiyomone chiemo to ochiemo. Pur mchele ber kendo nyalo teri mabor.
ngimani be nyalo lokore gi higa 2 kende kitiye yo morere. Pur gi ohala kelo ni jopur kendo joma olony e weche pur. Chieng' tich adek, saa 1:45 otieno, kik bai. Koro wadonje weche mag tuke nyakwaramogi kama tim maduong' mar adhula mar Wakeni Harambee Starlets ochopo piny mar Tunisia okinyi ma kawuono motelo ne tielo mar 2 mag tuke mag manyo tiko tuke mag pinje Afrika e kindgi kod tim mar piny Tunisia. Starlets kotelo kod kocha margi Beldin Odemba owuok modhi 0-0 gi tim mar Tunisia e tielo mokwongo manobagi alap ma Ulinzi Sports Complex buri Nairobi. Tunisia biro bago tugono e alap ma Sos Olympic Stadium odiechieng' makiny ka jaloch biro yudo thuolo mar dhi nyime gi tielo machielo mar manyo tiko. Kenya yuoro e tuke mag pinje Afrika mogik higa mar 2016. Tim mar Kenya Ports Authority nodhi nyime gi duoko maber e lig maduong' mar Wakeni tuke mag okapu bang' loyo tim mar Africa Nazarene University ANU points 76-45 e alap ma Nyayo Gymnasium. ANU nochako tugo maber kendo loyo kwata mokwongo points 16-14 kapok tim mar KPA loyo gi kwata mar 2 17-10 ka tugo nodhi e yweyo ka KPA ni nyime gi points 5. Kwata mar adek nobedo mayot ne KPA bang' loyo kwata no points 24-8 kapok gitieko tich e kwata mogik gi points 21-11. E tugo machielo tim mar Zitex Sparks noloyo tim mar Strathmore Swords points 53-48. Their finishing has been poor. Their mentality during approach of the game has been poor. Today they are not afraid of the game. They handled it confidently, and that's why actually today everything went at least good on their side, despite the fact that they lost the game. But today's game was better. My principal are working, and I can see they're following the philosophies, and we're playing together as a team. It's built a lot of teamwork, it brings a lot of togetherness. So as a team, I'm happy as a coach, we're implementing the things we're doing on our training. Jorim geche mag Safari Rally mariembo ne tim mar KCB Nikhil Sachania gi Karan Patel dhi nyime gi timo ikruok margi motelo ne tielo mar adek mag tuke mag World Rally Championship mochan e kind tarik 20 gi 23 dwe manyien e boma ma Naivasha. Derepego ne otimo rako kendo timo kata pimo rang'iny mag gechegi motelo ne piem makamago. Jaloch e piem mag rally pinje mag Afrika Karan Patel olero ni gisetimo kata giserango chal mag mitoknigi ka lokruoge mamoko kaka keto injin manyien, gearbox kaachiel kod lokruoge matindo ibiro timne mitoknigo motelo ne piem. Karan biro tiyo gi mitoka mar Skoda R5 ka nyawadgi Nikhil Sachania biro tiyo gi Ford Fiesta Rally 3. Are much tougher, a bit more unforgiving. So we were just here out to feel the car, do some suspension settings, and just to get an overall gauge of what needs to be done just in preps for the Safari. Following the engine rebuild, we have a new turbo and a new engine in the car, so definitely there's a bit more power to utilize. And I found a bit more power in our third gear. So gear 3 now with a bit more torque means hopefully a better pace in Safari. Tuke adhula lig maduong' mar piny Ingresa ochan otieno ma kawuono ka klab mar Brighton biro bago tugo ne klab mar Bournemouth